kuswali. Haya ni mambo ambayo kwamba yanagongana kabisa na dini yetu ya Uislamu. Tunauliza kama Waislamu, leo iko wapi haki yetu ya kuabudu ikiwa mmetutolea hukumu kama hii? Mujue this time itakuwa ni biashara. Hawa wanawake wanarukaruka nje kule watakuwa wakifanya biashara na miili yenu kabisa. Anakuja anatembea na wewe na kuzalishia mtoto, anakuletea na kupeleka kotini, anakuja kudai. Utadaiwa ulipe, umwangalie yule mtoto. Jaod bura ma Wajir ma Ugwe Adan Daud okwayo rowere mag Gen Z ni mondo jothegre gi ng'anyo kowacho ni kara kamano katiba ochiwo thuolo mar ng'anyo mamuol ka moko kuom oganda tiyo kode e rocho kwe. Jaod bura nowacho ni duoko ewi dwaro mag rowere mag Gen Z mar koso thuolo mag tije e kind mamoko nyalo mana yudore kokalo kuom lalruok ma ok ng'anyo. Bende okwayo josiasa mondo we tiyo gi rowere e chopo dwaro magi mag siasa kowacho ni dwaro mag rowere inyalo chopi kitiyo gi yore mamoko ma ok tulo. Sabasaba is a date in our calendar. Every Kenyan can express their opinion as long as you do that peaceably. But we condemn those people who want to use the legitimate expression by our young people for politics. They are politicians who want to use our young people for their selfish ends. How can an 8-year-old man pretend to be Gen Z? How is Rigathi Gachagua Gen Z? How is Kalonzo Musyoka Gen Z? How is Maraga Gen Z? Tend Kenya Kwanza chano mar medo yudo sir koa kuom jopiny motelo ne yiero maduong' kokalo kuom jagoro mopogore magigeto mar kelo kanyakla jopiny mar siro jatend piny William Ruto yiero ma 2027. Best Njagi ma en jagoro mar weche mag alwora kod Alex Wachira nogoyo tache kaunti ma Tharaka Nithi tich abich mokalo e kinde mane isidho chenro mar dongruok mopogore kane gijiwo jodak ma kaunti no mondo ochungi jatend piny William Ruto yiero mabiro ne tam mare mar 2 e apisi. Ma timore kinde mawachore ni gwengego mag Masawa osebedo ka ok sir jatend piny Kenya e chenro no kakoro nyalo koso nyago lemo. Wachila chuka gamba ng'ombe yote iko wapi? Kwa sababu hata wale kuna watu wanazunguka wakisema mambo ya one term. Sasa William Ruto akienda nyumbani, si pia kijana watu wataenda nyumbani? Nani ataleta maendeleo huku? Naona ile maendeleo imekuja in 2 years. So tunasema Dr. William Ruto Siski pamoja na Professor Kindiki. We must help the president as he works very hard to unite the country. Situpigie rais wetu makofi. Because if you go to Chuka University here, you will find all communities in Chuka University. Ukienda Technical College, you will find all communities. Ukienda kwa hospitali. Jokanyo kod jolony e sekta mar thieth e pachoka koro jiwo sir ne yore mopogore opogore minyalo ti godo e kedo gi tuoche mok landre wira ni sirikal ma pachoka ok chiw sir kaka dwarore. Kaluwore gi lipot mar National Taxpayers Association, omenda manoti godo e kedo gi tuochego nodok chien kowuok e bilion 2.25 e iko omenda 2023-2024 nyaka milion 749.3 e iko omenda 2024-2025. Jolony e sekta no bendo yango ni chal makama nyalo thiro ahinya chenro mag thieth mag tuoche ma ok landre. The Kenyan Uncommunicable Diseases and Injuries Poverty Commission estimates that at least $11.97 per person annually is required to mount a meaningful NCD response. This represents an almost threefold increase in current NCD expenditure. These interventions would include outpatient and inpatient services, mental health care, palliative care, rehabilitation, and broad-based prevention efforts at the community level. Oganda ma pachoka okwa mondo ol sirikal lopegi ma ok iti godo mondo mi piny owacho ne kaka nyalo pidhe chiemo mar kedo kod nok mar chiemo e pachoka. Kolose e kinde nyiso mwandu mopogore e show ma Nakuru,
Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe wacho ni gisani piny owacho nitiere gi nok mar cham kaka mchele, ngano, pamba kaachiel kod bando mar nyamula ma kool puothe kama kamagi to biro konyo e okang' mamalo. Show maigani oywayo jonyis mwandu mopogore opogore kendo mich bende ne ochiw ne duonde mosebedo katimo maber e kinde tang'o mwandu magiloso. Private sector. We invite them to partner with us in locally growing food and export crops that are critical for our food security and export earnings. We invite them to work with us by leasing the large tracts of government-owned land that is lying idle or is underutilized, from ADC farms to government institutions-owned land in the prison services, etc. As this local production and value addition will go a long way in meeting the rice deficit, which stands at about 75%, a wheat deficit that stands at about 92%, palm oil, cotton, and yellow maize, and soya for livestock feeds. We have deficits in all those areas, and the private sector can assist us in that production. Jodak e gwenge ma Nyasese e sub-county ma Kuria West nobago ng'anyo ne achiel kuom johala matimo ohala mar uso piende jamni ma giwacho ni ohalano oseketho alwora. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Bang' cholo ywak ne apises mopogore opogore mag piny owacho ka giywago kethruok mag alwora margi ma ikelo kod ohala mar piende mag jamni, to pok giyudo konyruok, jodak e gwenge mag Nyasese sub-county ma Kuria West ne obago ng'anyo. Jodagi ma Nyasese ka otele kod Chacha Dominic wach ni kama ichoko kendo ikane piende mag jamni ma osebedo kuom higni mathoth oseketho muya alwora ma gidake, kendo kata pige ma gitiyo godo sani koro richo. Hapa na mwenye biashara kwake ni hapa. In fact is like 5 meters from his business and our home. Our complaint ni kwamba huyu mwenzetu ambaye anaitwa Martin Kingori alikuja hapa zaidi ya miaka 10, akaja akaanzisha biashara ya kukausha hapa ngozi. Hizi ngozi tumevumilia uvundo for more than 10 years. Tumeraise hiyo complaint paka 2020 niliita hapa public health officer ambaye ni Zakaria Ndubi. Alikuja hapa tukafanya kesi hapa, chief alikuwa, balozi alikuwa, but from then hakuna step ambayo imechukuliwa. Hizi ni barua ambazo tumejaribu kuinform the relevant authorities, but since then there is no step that have been taken. So which means with our neighboring boreholes kuna venye zinashare maji ambapo sisi kama wananchi tunaathirika kwa njia moja au nyingine. Tunapotumia hiyo maji inatuathiri sisi. Giwacho ni kethruok mag alwora ma ikelo kod piendego mag jamni mokethore bende osemiyo le mopogore opogore kod winy bende osebedo ka koro monjo jamgi kaachiel kod gwen ma bende gipidho e alworano. Lakini naumia hata wakati naweka ugali kwa meza nafikiri ni kitu kimekufia ndani. Mimi ni mangozi. Mimi nahudhuria nasema hivi hii mangozi ya ame. Angalia hapa, tumeingia hapa ndani. Nadhani kwamba unaona hapo hizi zimejaa hapo ndani. Uvundo hapa in fact hata ni tunavumilia hapa. Si hivyo wananchi? Jodagi ma Nyasese wach ni gisechwalo ywak kuma pieces mathoth mag piny owacho ka gimanyo kony to pok giyudo nyaka sani ka bende koro giseyo piny owacho kuom yule tich. Lakini hizi ngozi zimetuathiri sana sisi kama wanakijiji. Kama mimi ni mfugaji wa kuku na mbuzi, kuku zangu kuna ndege wanakuja hapa kwa sababu ya uvundo, hata fisi zinakuja hapa kwa sababu ya uvundo. Nilikuwa naomba serikali mtusaidie. Kuku zangu sasa hivi nilikuwa na kuku 200, nimebaki na kuku 3 tu kufikia saa hii. Hao ndege wakija hapa wakiamka wanaamka na kuku zangu. Yeye ahamisha biashara yake, ahamisha kutoka hapa. Anaweza kuja hapa aweke biashara nyingine lakini si hizi ngozi. Kata kamano ja ohala mar piende ni mag jamni Martin Kingori wach ni osebedo ka otemo chopo dwaro mag ogandagi kabre kod chike momiye kod apisas mowuok migaono mar alwora kaachiel kod jamni. Mimi niko na haki ya utafutaji na kuwa na mali. Juzi walikuja mara ya kwanza, waliita bwana Sakaliwa na wasema ya kwamba hawasikizi. Na tukakaa kikao kwenye miti ya hii miti kwa hapa karibu hapa. Tukaongea na nikaambia ile kitu ninafaa nifanye, kitu cha kwanza ni kuzingira. Na nikazingira.
Juzi wameenda mpaka kwa bwana Dio, Madam Dio akaniita kwa ofisi na akanielezea malalamiko ya watu wa Nyasisi, na nikayasikia. Nikaambia mimi sina pingamizi, ila najaribu kufuata masharti ambayo nawekewa na watu wa veterinary. Wakaja wakakagua, wakaniambia ile conditions vile nastahili nifanye, nikajaribu kufanya. Kutoka hapo ndio wakaona hawa wanaona kama labda hawasikizwi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV e cheno mar migago. Wadhi e yweyo mokwongo. Kapok adhi e yweyo, aneno ote ka ni newsletter ahinya ka antiere wang'e long'o kadem. Wacho no neno news gi min Kennedy gi jaode min Precious. Mano Clinton mar wang'e long'o kadem. Clinton ote achiel ioro mang'eny kabisa, koro biro chiegni dipar. Kaeto machielo bende wacho ni an Pascal Olajo kod Pauline Pascal mar Kabondo Nyasore School umor gi news ahinya, kendo uneno kod jakom anyuola Abdon Okelo Alicha kod Jo Kanyakidi duto te. Mogik en mar jawinjo na iluongo ni Milton Ankodi Sara Singa Jakwaro Odongo bar wak neno West Kanyamkago. Amor gi Ramogi TV, amoso baba wa Singa Odongo. Wadhi e yweyo, kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyuol en mor. Kata kamano, en pek ne jopuonjre magamo remo. Ka kinde duto ting' maduong' en yiero e kind somgi kod bedo jonyuol. Koro ka anga dhi skul, kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani. Nuka kane manene ngadala. Nantibe koro sekata yudo gima omadho mo konyere godo. Kihondko kod paro medo kwako jonyuol matindo gi. Kana neno nyathina no naparo mana gima notimore na chien kocha. Ma en sigana maluwo pek ma jopuonjre manyiri ma odok e sikul kale. Pameno kaere na kano sichako bet ngama bet duong to nagoega. Tudri gi Jailieta, chienge soko keloni sigand kinda jopuonjre ma jonyuol. Beokuodo, lwang'ni, nyuo kod kudi mamoko chandi kuom jamni kendo moni loso hala. Idoro konyruok matiyo nyadiriyo. Wakelni Tixtop 550 EC ma en rageng' motegno chia kod jamni magi. En kod clopyrifos kod sapamethrin. Tixtop 550 EC senego kute, okuodo, lwang'ni, nyuo kod kikun mana kadiemo wang'. Ruyath mar Tixtop 550 EC rapima 20 ml kod pi rapima 20 liters to ibiro geng'o jamni kod chiaye magi ne tuoche machendo. Oruwe kod mo kendo tiyo kinde malach koriembo lwang'ni, nyuogo, kikun, okuodo kendo biro miya rita makare kuom ndalo 7. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tixtop 550 EC mondo chiaye magi kod jamni odage gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. For all
matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Machiegni kendo, mine ariyo boma ma Kisumo okaw thuolo makende kendo donjo ohand uso sanduge mag jok motho, ohala makinde mathoth okaw ni timo gi jok machuo. Mine giyango ni kaluwore gi ridruok mar ngima ne gikaw thuolo mar chako loso bao kendo dino itgi ne akwede, golo luoro e chunygi kendo wito kucha paro ni tich makama owene jok machuo. Millicent Adhiambo miyowa sigand chiwruok, tich matek kendo mar chir mar mine. E kar thieth moro e boma ma Kisumo, koko mag masinde randa kod kucho otweyo lwasi. E kambi kae, sanduge mag jomotho iduso gi lony mamalo ahinya kod joma mine, ka gidino itgi ne akweda kod weche miwacho ni tijni en mana mar joma chuo. Morin Anyango, majigni 30, wacho ni donjo e tijni kalure kod chandruok mane okaloe, ka magawa mane rikotie ne chule mane siling 200 odiochieng', omenda mane ok nyal miyo odang' ngima makare. Kanyo mane oloso gosiepne moro ka onyalo donjo e tij loso sanduke jomotho. Ondamo manyaka sani oyango ni oseloko ngimane gi okang' malach kuom higni 3 mosetime. Asethagra mang'eny kalure mokwongo natiyo hotel. Ka natiyo hotel ichuli 200 per day. 200 no endo, nang'iyo 200 no ni dwa ni chul rent, okonya chulo rent, okonya chulo school fee. Koro kana sebedo kamano to nawuoyo gosiepna moro. Akone ni yawa, asebedo ka gombo tijni, ka an kang'iyo anyalo time, to penja ni nyalo time. Akona nyalo time, kan wabiro kode kae, chako puonja. Adhi gimoro dweche 2 kamae, chako mako tich. Koro at least aneno kopogre gi tij hotel mana tiyo cha. Morin mamin nyithindo 2, yango midhiero ma osebedo kokaloe, moting'o nyiera kod siboi, e kinde mane ochako tij loso sandug jomotho. Kata kamano, nosoyo pamba e ite, kendo dino ne weche ji ka jip moloyo noyudo kowuok familia mare. Ndiro maneno, dhano tok dwar. Gigono asiboi. Giwacho mara sijui dwa ni ji otho, tijno ok en tich maber, wuoge tijno. Siepena sana magoyo siboi. Tie moko manyako seringo. Tie moko mabe okuog nyaka koda. Ka giwacho ni anatiyo muchari, sijui nini, weche mang'eny ahinya. Tich en tich. Tich kochopo ni en tich, kata mjengo sani wayudo ni kata juma mon gitimo. Koro kata mar sanduku ni okorache, bing ni timo tiji sanduku, okong'is ni mondo dhano mondo tho. En mana business. Machiegni gi Morin, wayudo Penina, jagni 22, makor kakore, nyono charan, katwang'o lewni, miduso godo iye sanduk jomotho. Penina yango buk mane okwongo bedo godo kanochako tijni, kama ne oleko lek maricho mag jomotho, kata kamano chunye ne okojok, koparo chal mar familia mare. Ng'ato somo bochopo mbele, to tich onge. Gimomiyo atimo tijni, arango nini background mara. Nikech karango korabeka kaidho mai, to akonyrego. Buok to nabuok. Kineno sanduge gine nyaka buok mokwongo. Nikech nitie jomoluoro sanduge madak bede iye ka. Aleko for long. Be ng'isi ati into kama sanduge ng'eny cha ibete kakang'o. Nikech pod itin. To mine ariyogi, lek margi chalo nade? Gombo na mabiro na bende ndalo mabiro ayaw kara madems madwaro ni mondo puonjgi ka gigombo mondo gibi ka gimbe gigombo adier no dwaro obi mondo apuonje mondo ng'ise kako timo kako nyalo skuma ngima. Sani ok riti joma chuo ni rito boyfriend, lazima ujitume. Agombo mondo sombo chop mbele. Agombo dhi nini Maseno University. Nini kita kazi kurata dhi somo nini tailoring, fashion design,
beauty therapy. Yani kada yud ng'ama dumak lweta pachwala mbele to dago yone erokamano. Jowetegi machuo e tijni moting'o John Odero osebedo kodgi e wuodhni e kind midhiero maka gi kacha, kata kamano nyaka sani giyango ni minegi koro dhi maber. Nyirigo no amua ing'eni samoro ng'ato nyaka amua ni daro tich. Ma gidong' mokwongo ne giluor ga but wang'isogi ni kise amua ni tiyo atiya gimoro amora mibiro dwaro wabiro miyi ka wanyalo konyogi koro mogodhiambo gido gimoro matin gidok e ot. So far en quite challenging nikech ing'eni joma mine gi tij joma chuo ing'eni gin slow but gi catch up. John wacho ni akwede ma kinde ka kinde e midhiero maduong' ma gikaloe ka oganda moko nyiso gi seyo kuom tiyo e lwasi mar loso sanduge jomotho. Samoro kaka inena an kata kapo nadhi katia ne nyako moro to ng'ise ni da spoil gi pes mar sanduku. Ko ida spoil gi pes ng'ama otho. Koro ing'eni yudo ka in en challenging kabisa. Koro joluo ni ng'ani tiyo mana ka sanduku. E wi mano, midhiero moting'o buru mapek mawuok e tijni bende giyango ni keto tijni bedo mapek kaluwore ni buruno hinyo ngimagi. Ng'eni tijni nyaka chak. Basta joma mine ing'eni samoro ng'at ma manigi yath ma kore thung' piyo piyo. Koro ing'eni mano challenges maduong' kabisa. Samoro ni piny imbe kigo balancing mari tineno ka pesa no ok rom. Koro mano en quite challenging. Kowuok e buru mar bao magiyweyo, goyo rangi, ywak musmwende, ok en mana ohand loso sanduge jomotho, to en kinda, siniani, kod mijing'o mar loko sigana, ni tije mathoth ne owene joma chuo, mwene bende nyalo riyore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ji makwan gi romo 24 oyangi nowito ngimagi kama moko ma 24 bende pod olal e gwenge ma Central South Texas e piny Amerika to koth mapek manochwe gauka miyo aora ma Guadalupe omwomo. Masira makamano notimore okinyi manyoro kendo yudo jodak kod jogo mochung'ne arita apoya kama pi oula noywero kaunti ma Kerr moriwo nyaka Sama Camp mantiere e tie aora Guadalupe kama bende nyithindo manyiri madirom 25 pok ofweny kama nitiere nyaka sani. Duol mochung'ne chal mar kor lwasi e piny Amerika ochiwo milome e wi medruok mar pi oula manyalo medo yweyo gwengego kaluwore kod koth mapek manochwe e thuolo ma seche ariyo kende. What I can say, there's still several people unaccounted for right now at this point, but we're working really hard and we're going to continue. This is probably going to be a couple of day process, okay? We don't know when it's going to stop raining, how much more, hopefully not much more. We will stop at nothing to ensure that every asset and person and plane and whatever is needed is going to be involved in the process of rescuing every last person and ensure everybody involved in this is going to be fully accounted for.